Wacho mar mono oganda mapacho kae modak e pinje maoko kata diaspora mar koso ndikore mar kawo ombulu gi opande maggi podi medo yudo seyo. Okang' makama biro tok doho maduong' chieng' tich ang'wen mar jumani thicho oko bura mane ochwal negi mondo ginon wach makama. Magi duto timore e kinde ma Piny Amerka bende chano kadho paro mar chik mar ng'ado kwan atamalo 5 ewi omenda ma ioro kowuok e pinyno kadhi e kata pinje mamoko maoko. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Kaluwore gi bura mane doho maduong' ong'ado chieng' tich ang'wen mar jumani, jang'ad bura Lawrence Mugambi noyango ni pende chikno kare 37 ok odonjore gi chik mar iero kare mar 5. Ma en bang' bura mane seneta mabusia Okiya Omtata chwale nyim doho mar kwedo chikno mar yiero, wach ma pod medo yudo seyo. Doho nonyisowa ni jo diaspora gi chalo jo second rate, ok gichal gi jo Kenya. Katiba ma Kenya wacho ni mondo ibed jogo ombulu nyalo tiyo gi kipande kata nyalo bedo gi passport. Onge tiende mondo mi jo diaspora wami chik mopogore. Makoro rachi molo kata 2022 ne court bet nomiyo wa reprieve matin, no yie ni jo diaspora man gi kipande nyalo tiyo go, to sani mano koro gol. Jakom mar oganda modak e pinje maoko Dr. Shem Ochuodho oliko ni ok gimor kod ng'etono kendo gichano dok e doho mar ywagruok mar kwedo bura mane doho maduong' ong'ado. Wuoyo kod wakinde magwa, waparo ni wabiro dok Court of Appeal, to mano ok dawach sani nikech pod en gima wa consult. Ochuodho bedo ni jo diaspora kelo mwandu mathoth e piny Kenya kaachiel kod pinje mamoko mag Afrika makaber owinjo migi mich kaluwore kod tich matek. Jo diaspora gi kelo mwandu mang'eny e Kenya kata e Afrika. Monego bed ni wamiyo gi incentives, ok onego bed ni wadino negi, miyo wawang'o gi mondo kik gikel mwandu. Ta adier chalo ni court ne ok realize ni nitie jo diaspora gi mopogore. Nitie jo diaspora mani e East Africa, mani Uganda, Sudan, Kenya, South Sudan, gi Rwanda kata Tanzania gi Burundi. Gin ok gidwar passport, gimiluongo ni regular passport. Passport be nitie kabila ariyo, nitie regular passport to kod nitie temporary passport. Gin gidwaro mana temporary passport mondo kidhi Tanzania. Omiyo nonego dong'e ni gionge gi regular passport. E kinde ma mago timore, wenge duto bende rango Piny Amerka juma mabiro kapo ni gibiro kadho paro mar chik mar omenda ma idendo kaka One Big Beautiful Bill machano ng'ado kwan atamalo 5 mag omenda ma ioro kowuok e pinyno ne pinje maoko mopogore opogore. Onge pinje mabiro safa moloyo kuonde kaka India gi Mexico gi Kenya gi Nigeria pesa kopo ni chik ni odhi kadhi nikech kuom Kenya matiende ni bilion chiegni 20 ibiro ng'adi, mano nego bed ni biro konyo jo Kenya. Jogi already gichulo ushuru e pinje ma gintiere ni, to kendo gin jok ma oluoro chik kata ma respect the rule of law. Seyo bende omed biyaw ne jatend migawo mochung' ne weche limbe mag pinje maoko Musalia Mudavadi mawachore ni ne otimo limbe e Piny Amerka machiegni ne kendo ne okoso loso ewi dwaro makamano. Waziri mar weche maoko Musalia Mudavadi mane wan go school ne ni Amerka, ok na winjo ko wuoye wachni, to nonego wuoye nikech kwa ng'eyo ni 56% ma mwandu ni wa oko kano romo gi nyawadgi ma Amerka. Samo wuoye weche mag agoa gi mamoko, mae en gima onego jo sirkand piny owacho ma Kenya wuoye matek ahinya. Jod bura mag Republican chano kadho paro mar chik mar omenda mang'ado kwan atamalo 5 mag omenda ma ioro e pinje mamoko maoko chieng' wuok tich mar juma mabiro. Poni chikno biro kadho, jod bura go geno ni ibiro kete e chik e dwe mar 7 mar higani. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Obila ma Nairobi omako achije moko 6 ma itudo gi kuo mag simbe magimayo jopiny e chuny bomani. Apedha makamano bende noyudo simbe 77 ma ichich ni nokwal kowuok kuom jopiny kaachiel gi omenda